Nyithindo ma yawuoyi mohewo 100 ma higi tin 18 yudo tiegruok ewi nyayo kwe kaachiel kod yango okenge mag bero chwalo ng'ur margi e yor kwe ma otim e gwenge mag Cheptulon, kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jalup gavana ma Elgeyo Marakwet Grace Cheserek e makruok mare gi jotelo mamoko mag kaunti no oyango ni kuom kinde mathoth nyithindo manyiri osebedo ka ideo ka nyithindo ma yawuoyi to ijwang'o ka gijiwo jopiny mondo mi osir chenro mag yango yawuoyi e konyo rito ratiro magi. Gilero ni thoth yawuoyi kalo e achiedh nade mopogore opogore wira ni ok dewgi gino momiyo thoth gi donjo e timbe mag njore. Every home is led by a man, and we are here to say we want to build the men of tomorrow. Because our parents did something to raise those who are our age, it is now our turn to raise these boys so that we have leaders of tomorrow. And this program will be running every holiday so that the boys are sensitized not only on education but also on spiritual uprightness. Hakuna msasi mwenye atasingisia mtoto yako kwamba amefanya makosa kama hajafanya makosa. Let us bring our children together. Tuwatunze hawa watoto wote. Let us bring back community parenting. That is my opinion. So it is our high time as parents and leaders that we have to look at the boy child and bring them up. Na kuwaonyesha kuwa ya kwamba wao kwa community wao ni fence na wasichana ni maua. Hata kwa kanisa pia mwanaume ni fence ya kanisa. So tufunze kijana ya kwamba they are the fence. Ama siku ambayo imetangazwa kwamba ungepatikana kanisani, au vijana waruhusiwe waende kanisa. Kwa sababu huyu kijana fulana anatakiwa akaweze kujifunza mambo mengi kwa sababu yeye anajenga jamii. Moingo jadak 100 e gwenge mag Menengai East